Somo chano tieko gedo mar kuonde tiego tije lwedo e od bura ka od bura manochak higni mokalo to pok norumo nyaka kawuono. Maendi ne oyangi kod jatend migawo mar somo Sirkal Mashogu mane ochopo e nyasi mar dhialo higni 100 mar kuonde tiego tije lwedo e pachoka endi. Mashogu okone jopuonjre mathoth rem dhi e mbalariany kendo medo kwan mar kuonde tiego tije lwedo ema dhi konyogi. Higani e kwan mar jopuonjre maheo 900 manotimo penj 200 kende ema ne oyudo grade mar donjo e mbalariany. The end of July. Thank you very much. We want a TVET institution in each and every constituency in this country. And out of our 290 constituencies, so far, we have 238 TVET institutions, and the government has equipped a number of them. If we are going to achieve and attain our 2030 vision 2030, then we must equip the young people with the necessary required skills and competencies, which can only be achievable from our national polytechnics and the TVET institutions.